Machiegni e penje laktar kikelonwa kod CIC. Skapo nono ni intiere kod chandruoge kata ing'eyo ni nyalo bedo kod chandruoge mag weche tuo mabende thoth ne biro ga ka ng'ato ok ochano. Ber ka intiere kod okumba makare, okumba mar thieth. Emomiyo wakelo ni weche mag CIC. Ne klinik mag mine mapek, ne jogo mantiere kod tuoche motimo tama, kopogore kod mago ne klinik mag nyithindo nyaka tuoche mag lak kaachiel kod mag wang'. Wantiere kod Medisure Plan mabiro kwako anyuola ni chopo higni 60 tiende ni seniors. Adwani mondo mi anyisi ni CIC biro kelo ni okumba makare mabiro konyi e ndaloni mag heri wadendo kacha ni seniors medical plan. Topo nono ni in jago no mantiere riwruok mag saga kata intiere sako kik idong chien nikech CIC kelo ni okumba makende mar thieth wadendo kacha ni Cope Care Medical Cover. Po nono ni diher mondo mi iyud ler mathoth kotenore kod weche mag okumba mag thieth mag CIC, ndik ni medical cover e simbi mar ong'we yamo katiore namba mar 224771. Yena mondo mi anuo. Kidwaro ler mathoth po nono ni nitiere riwruok mar saga, in jagono ma hike oseniang' higni 60 kadhi nyime, kata in jagono mantiere kod family ma bende weche mag tuoche nyalo monjo sa asaya, ndik ni medical cover katiore namba mar 224771. Matae chendo ni en Ruth Otieno. Yena mondo mi arwake wendo wa kendo daktari marwa adhi tudora kode ka entiere studio wa Kisumu. Obonyiso wa nyinge ng'a, en wuod kanye, olony e thiedho tuoche mage. Kae to bende ne momiyo atwako makawuono kik idhi mabor nyakwara mogi ajwang' wayude puonj makende. Machiegni daktari e penja laktar. Erokamano Ruth kuom chenro mirwakani. An iluonga ni Daktari Ochieng Victor au an wuod Ugenya ma Ugunja. An alony e thiedho tuoche mang'eny miluongo ni general practitioner. Watiyo gi tuoche mopogore opogore. Erokamano ahinya. Seche ma in general practitioner tiende ni ineno jotuo mopogore opogore. Kawuono daher mondo mwago mbaka kotenore kod kuot mar lokro. Kosidwa ni wago mbaka e weche mage Dr. Victor? Kawuono wadwa mondo wadiscuss kata waleny e tuoche ma thagowa e lokro mwaluongo ni thyroid. Tuoche mag thyroid disease. Erokamano ahinya. En atwak manyakwara mogi ajwang' adwani mondo mi ichiki iti kuot mar lokro ma bende daktari opimonwa kacha ni othoro chando ji. Moro kapok wadonjo mondo mwang'e ane ni chandruok mag lokro gin mage. Wach mar lokro en weche ma moro ok yot ga ahinya. Chandruoge mage manyalo mako lokro. Kopogore kod chandruoge mage manyalo mako lokro, wakwongo wang'e ane ni lokro en fuon mane e del ka entiere gi kar kanye en ang'o kapok wadonjo. Wadwani mondo mwachak wang'e ni lokro en fuon mane e del, entiere gi kar kanye e del ka tije hie en ang'o. Kwaseneno tije kama entiere kod lokro makare koko wabodonjo e chandruok mar lokro. Ok ang'eyo kiwinja daktari? Awinji maber Ruth, erokamano. Mondo aler ni ogandawa, tuo ma lokro miluongo ni thyroid disease en tuo mayudo gima luongo ni gland e kizungu mayudre imutwa kae. Kimulo lokro ni nitie kamiluongo wajaluongo ni Adam's apple. Koro piny kanyo nitie gland miluongo ni thyroid. Tuo no imadwa penjore, moko dhi osiptal to ok yud kony, otiyo gi yedhe mang'eny. Koro kawuono wadwa ng'e mang'eny e tuo machando olokro wano. Tuoche mage machando lokro daktari? Kata ang'o mathoro chando lokro mamiyo lokro nyalo kuot? Koro nitie tuoche ariyo manyalo chando lokrowa. Achiel kuomgi en samoro nyalo tiyo moingo kaka dibobed notiyo, to samoro bende onya tiyo matin molo kaka dibobed notiyo. Koro kotiyo mang'eny moingo kaka dibobed notiyo to waluongo ni hyperthyroidism. Oganda moko osewinjo term e kizungu no. Kata jomoko luonge ni goiter. Lakini kotiyo matin moriwo bed ni kako tiyo to waluongo ni hypothyroidism. Mane kaka jomoko luonge gi kizungu. Koro mage tuoche madwa lero no
man to en mane e chenro ni. Erokamano ahinya nikech ok wadwa na keth kinde, diher mondo milerwa ni mane te mane. Dhi nyime daktari mondo mi dhi achiel kachiel kileronwa ni mane te mane to mane makelo chandruoge mage to inyalo fwenye nade. Ai. Erokamano kuom penjo no. Koro kachako gi tuo mar olokro matiyo mang'eny moloyo kawaida no, en tuo ma iwinjo ka dendi koro chwakore, manyiso ni dendi liet nikech mondo adog chien matin, gland man ga e olokro no en maluonge kaka en ye engine mar dendi. Koro ka tekre ne ng'eny moingo kawaida, tibiro neno nogolo hormone miluongo ni thyroid hormone. Koro hormone no kogol mang'eny ahinya moingo kawaida, to biro miyo ni dendi overreact e kizungu. Obro miyo dendi bedo maliet, manyiso iwinjo liet seche te. Ibiro miyo adundo ni goyo piyo piyo. To sechego bende iwinjo ka luya tuchni mang'eny. Tiwinjo ka in ng'ama ok ichapni, ok ng'ama dembri, ichapni seche te. Bende ji wuoro kodi na momiyo ok iling piny mos. Iwinjo kichapni mang'eny. Erokamano ahinya. Wantiere kod picha maber mokalo ma bende odwa lero gik ma daktari pimonwa gi. Wantiere kacha kod kuot mar lokro. Daktari ok ang'eyo kama e picha mani wuoye kokelonwa ranyisi mopogore opogore. Ng'e ane daktari. Aneno kaka picha no leronwa no. Unya neno kanyo gik mawacho ni liet wuok mang'eny, anxiety koro en koso dembruok, ichapni mang'eny kaka wacho no. Adundo ni goyo, manyiso ni racing heart, kaka inyaneno e picha no. Kodi gima ninde ka wach ma bende jomoko bende wasim ni kilo mari bende nyalo dok piny kati chiemo maber. Mano koka thyroid katiyo mang'eny. To mano koro biro opposite kod kwaluo ka thyroid tiyo matin. Kech koro ka thyroid tiyo matin to kendo weight ni medore. Mama nigi depression, jomoko bende dhie depression. Tiyudo bende lit moko ma bende ok nyal explain ang' makelogi e dendi, mano muscle kata joint pains. To kuma joma mine bende gino nyalo thago gi e remo mawuok mar dwe. Iyudo ka ok bi e samie idwan mondo bi. Obiro sama ok expect. Erokamano ahinya. Wantiere kod kidienje ariyo, wantiere kod lokro matiyo mang'eny kod lokro matiyo matin kata ma e kidieny ma ok owinjore. Tiende ni wantiere kod hypo kod hyper. Koro ranyisi mar hypo dhi lokore kata dhi bedo opposite mar ranyisi mag hyper. Daktari moro nyalo pimonwa ni jomage mathoro bedo kod chandruoge gi kata kidieny mane mar oganda manyalo bedo kod chandruok mar kuot mar lokro. Koro chandruok mar olokro ng'enyne wayudo gi joma dongo, manyiso ni adult population. Ok oyier awach ni gender e yo kizungu, ok oyier sex. Onya bede male counterpart kata onya bede female counterpart. To ng'enyne yude joma dongo, joma tindo ng'enyne ok wayudi. To kata joma yach bende nyalo bedo kode. Mondo wamed kanyo. Erokamano ahinya. Nyakwara Muge John, seche madhi nyime gi twagni bende anyalo rwaki mondo madhi nyime kod ka penjo kinyalo bedo kod penjo kaka wamedo sudo, kaka daktari medo puonjowa e kaka wamedo penjo mondo wamed donjo matut e twagni. Daktari, aneno kacha ka wantiere kod ranyisi mang'eny mopogore opogore. Kaito bende thothne nitiere ga kaka iluongo ga lokro kata engine. Inyalo luonge ga kata ni engine kata engine regulator. Manyiso nitiere kaka ene motayo del, kaka dhi ene motayo del kaka tiyo. Maka ponono ni ok tiyo matin kata tiyo mang'eny nyalo kelonwa chandruok. Tudnwa lokro kod del duto te. Koro kaka nende erokamano Ruth kuom penjo no. Kaka ne wawacho, lokro mwaluongo ni thyroid no en engine mar mtoka kaka wang'eyo kaka ogandawa.
Koro en ma o drive kaka watiyo gik moko maluongo ni energy e dendwa. En mo drive kaka chiemo mwachamo bedo digested. Ten mo o drive nyaka kaka dundo wagoyo. Ten mo drive na kaka watiyo gi chiemo no gima waluongo ni metabolism. Koro mano nyiso ni sama koro engine no overdrive kata wacho ni thyroid gland no overreact, manyiso no golo hormones mang'eny, miyo koro adundo wagoyo piyo piyo mopogre gi kawaida, miyo ni energy mwatiyo go koro ng'eny, to digestion bende koro medore, mano momiyo appetite mar chiemo bende medore. Kwa chiemo koro ichiemo mang'eny moingo jomamoko go, to mane momiyo kata metabolism marwa bende ng'eny. Koro iyudo ni weight ni bende dok piny nikech chiemo maber lakini chiemo no ok meet demands mar engine cha koro overdrive. Kirange picha no mane gi mwatemo wacho. To koro hypothyroidism bende koro biro gi opposite mar gimwa wacho no. Koro en otiyo matin, koro ng'eny ne otiyo ichiemo, appetite ni dok piny. Koro chiemo michamo matino bende ok tigo maber, koro nyiso ni medo weight. Adundo ni bende nyalo tiyo matin, koro dok bende piny. Ok iwinji kaka moro cha madundo ni goyo sechete. Aneno ka pod wantiere kod picha moro maber mabende nyiso pogruok e kind hyper kod hypo, to kawuono waketo maino e hyper, tiende ni kot mar lokro. Waneno moko kuom ranyisi mane daktari opimonwa ni en ratil madok piny kotenore kod kaka chiemo regore ich, weche mag chandruok e weche mag nindo kata insomnia. Ibo yudo ka nitiere kod chandruok, kato bende ibro yudo kacha ni samoro inyalo bedo kod luya kaachiel kod adundo magwecho matek. Daktari, kotenore kod ranyisi mimiyo wagi, inyalo yudo ga bende ni ranyisi gi thoro chalo kod ranyisi mamoko mantiere tuoche mamoko. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni ranyisi gi ma ato en mar kot mar lokro, to moko onyalo biro kotenore kod tuoche mamoko kanye mantiere kiew? Erokamano kuom penjo no. Adieri nitie tuoche moko kaka nitie ranyisi moko kaka mar adundo goyo piyo piyo kod koso dimbroko. Nitie joma wacho ni mae maybe kelo gi stress, but mondo ing'e ni gini koro ripo bed ni dhi gima waluongo ni screening. Kineno ka koro isetiyo gi yedhe, isetemo kata gima waluongo ni stress management, to gigi bende pod nitie moingo juma kata oingo juma makada ariyo, ripo bed ni dhi hospital mwacho one or two, ripo bed ni dhi hospital machiegni mondo konyi. Alorinya kora mugejo gwecho ni ga matek ni mano en kiti. Samoro iparo ni ok inyal gani do maber wacho do chandra ano kanilga. Samoro bende inyalo bedo kod pattern mar anto kamano. Daktari wacho kacha ni kapo nono ineno ka gigi odhi aming'a machiel jumbe ariyo to tema tek mondo midhine laktar nikech samoro chandruok nitiere e lokro. Wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime. Wakaw yweyo ni ka nitiere kod ote to ornwa ote machoke SMS 2294. Kik dhi mabor kata matin, kik isudi. Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other people at home or the people you so that you do things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app. Visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jarik ni jamuod nyoyo gi boyo. Mat
Tiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Welcome Naivas Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu Kikwetu kila siku. Ng'wono mar Nyasaye kihero wendeni bonyeza sita 019 has to parnia Ramogi TV any audio chon nilosoga blocks gi manual lakini yudo ka ji upgrade koro in penya ki upgrade koro upgrading inyalo land through internet kata sightseeing idhi to ilimo kuonde moko ineno ni jogi timo nadi tijwa ni kidwa chake mokwongo miluongo ni tools working tools ok ng'i ni to in gi capital maromo nade inyalo chake kata gimoro at least nyalo kata chake gimoro kata na 20,000 challenges mantie ni iyudo kokigo kwandi maber profit iyudo katin seche moko iyudo ka imiyo ng'ato gowi obudho koko chulo. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544 hash. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Machiegni kendo penji laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daher mondo mi aparni kaponono pok indiko ni medical cover katiore namba mar 224741 tim kamano kaka wamedo sudo gi chenro ni mondo mi yud ler mathoth kaka inyalo yudo okumba mar thieth nikech weche mag tuoche ok duonga to seche mag ibiro kok giduongo onyalo goyi nyang'eng to konego bedi timore kamano ebo mi wantiere kod yore mopogore opogore ma inyalo yudo godo okumba makare kuom ranyisi ka en ng'ama miyo mapek odhi e klinik ka en klinik mag wang' tuoche mag lak ne klinik mag nyithindo ne thieth ma ithiedho ng'ato kaito dok dala kata thieth mirwako ng'ato e od thieth ber mokalo ka intiere kod Medisure plan kaito ka higni osedhi ahinya higni 60 kadhi nyime seniors medical plan nyakora Ramogi Ajwang' mano emonego bed jakori e ndalo mag aheri to ka in kanyo e riwruoge mag saga kata sako maji mang'eny tinde nitiere kik ibed abede sako to ionge kod medical cover idwarori kod Cop Care medical cover to kik wiwil ndika ni medical cover katere namba mar 224771 adok achiel nyaka sumo daktari wang'eyo weche mag kuot mar lokro ranyisi ma waneno gi thoro chalo kod tuoche mopogore opogore iwachonwa kacha ni kokawo jumbe 2 juma achiel to ber ka ng'ato dhi nyime mondo mitimne nonro ng'iyane ni debede ni entiere kod chandruok mage gin tuoche mamoko gin stress so gin chandruok mag lokro ka ng'ato biro iri daktari timo nang'o seche mitimo diagnosis mondo mi yud pogruok e kind tuoche mamoko kod kuot mar lokro. Erokamano Ruth kuom penjono. Ng'ato kobiro irwa gi ranyisi mwawachogi ng'enyne watimongi wan gi test mwabro timongi wan gi blood test manyiso ni wapimo rembgi wabro pimo lokrogi wabro timongi scan koro e blood test wabro pimo mna hormones maggi to e scan wabro orogi gimiluongo ni neck ultrasound manyiso ni wadwa rango size mar thyroid gland koro ng'enyne kidwa koyudi gi tuo ni bro yudo ka hormones gi ogol mang'eny makate remo bende nyiso ni ging'eny moingo kiwango mar kawaida to scan samoro kata kapok otimni scan ibro neno kokuot kata jomoko nitie jomoko moko kuot ahinya koro scan bro gole ni osechako kuot to mage yore moko mwatiyogo e confirming tuo ni.
Erokamano ahinya. To bende seche mwang'iyo lokro daktari, waneno ka lokro kako ochweye ochalo guyo tiende nitiere kod koracham kod korachich. Seche ma okuota odhi kuot gi duto te koracham gi korachich koso nyalo kuot konchiela koso samoro konchiele manyalo kuot ko machielo kuodi. Thothne gi kuot kanyakla koso? Erokamano kuom penjo no. Ok en gima predictable, no nyalo obro kuot kuonde te. Nitie moko ma kuot kuonde te, to nitie moko konchiel. To mano bende luwore gi gima okele. Luwore gi gima okele, ma bende niseleronwa thothne gigo manyalo kelo gi, kata kamano ok rachno ene oganda wani thothne ang'o manyalo kelo kuot mar lokro daktari? Parne giuru kata ging'eyo. Mano tadieri. Erokamano Ruth. Koro kaparonu gima nyalo kelo tuo mar olokro maluongo ni hyperthyroidism ni en ma common ahinya waluongo ni Graves disease. Mano nochake nying ng'ato. En immune system mari ema koro temo stimulate, kuyiena na wach gi kisungu, otemo stimulate gland no mondo gol hormone mang'eny moingo kawaida. Mangiso ni immune system mari ema miyo gland no overreact to golo hormone mang'eny ema kelo koro ranyisi mane wawacho ka. But samoro bende e causes mamoko kata gik makele mamoko nyalo bedo ni some part kata portion mar gland no ema overreact, waluongo ni toxic adenoma, ema golo hormone mang'eny no, kata portions mang'eny waluongo koro ni multinodular ema koro golo hormones mang'eny e del. But samoro bende cause mogik manyalo wacho en samoro hormone bende nyalo tag gi kute maluongo ni infection, kata samoro kipek nyalo miyo koro hormones manobedo stored ka iwito gi kata gi leak e dendwa to koro gichako chandowa, maluongo ni thyroiditis. Koro mage causes makelo tuoni e dendwa. Ni mulonwa kacha ni seche ma jatuo osebiro iri tibo timne tests mag remo, ibro ng'iya ne lokro ne kaka chala, ka daktari go agoa wang'e to ng'iyo kaka lokro ne chala. Kaito nitiere gik moko ma bende thothne awinjoga kata ne waromo godo, radioactive iodine ma donjo kanye e seche mitimo ne ng'ato diagnosis, daktari? Koro erokamano kuom paro na mano. Radioactive iodine mwatiyogo maniluongo radioactive iodine scan, mano ngiso ng'enyne thyroid gland kadok chien tiyoga gi iodine mondo los hormones matiyo e dendwa gi. Koro ka watiyo gi radioactive iodine, mano ngiso ni nitie yath moro mikete dendi mondo gland no tigo, waneni portions mage matiyo gi gland gi iodine mang'eny ma overreact madwa iodine mang'eny. Koro ema konyo wani gin portions mage, gin portions duto kose gin portion kamoro matin. To koro mae bende konyo wang'e cause, to bende konyo wang'eyo ni in gi tuoni. En one of the diagnostic tool mwatiyogo e osiptal. Thothne seche ma isefwenyo ni ng'ato nitiere kod lokro mokuot, isetimo tests gi duto te madwarore, ok ang'eyo ka jatuo nyalo ng'eyo ni maa en chandruok ma inyalo thiedhi koso ponono ni nyalo thiedhgi. Moro inyalo leronwa mana matin nono ni yore mag thieth thoro chalo nade? Erokamano kuom penjo no. Koro tuoni en tuo minyalo thiedhi, to thieth mare wachako ga gi yedhe mimuonyo, waluongo ni medical treatment. Koro ng'eny yedhe mimuonyo gi gin yedhe ma their role en ni giduoko piny activity mar gland ni. Mane role gi. Achiel kuom gi waluongo ni carbimazole, ng'eny joma ose neno tuo gi bendo ng'eyo. Moro waluongo ni PTU kata propyl thiouracil e yo kizungu. Mago ng'eny ni mwatiyogo mondo waduok activity mar gland ni mondo at least ibed comfortable, nikech en gima overreact. But koro ka yedhe gi ok ti maber, samoro daktari nyalo wacho ni wadhi
e thieth mar operation. Mano nyiso ni igole mondo koro at least overreaction kata hormones migolo mang'eny odok piny kabisa. But koro rach mar operation kata berne en gima 50-50 nikech bromiyo nikech koro segol gland no bromiyo ni nitie yath moro mibro miyi ma koro supplement hormone mane bedo produced gi gland no. Erokamano ahinya ileronwa kacha yore mag thieth mabende thothne nyisowa kacha ni nitiere yedhe ma inyalo ti godo kapo nono ni yath ok otiyo to ng'ato kata laktar nyalo neno ni ber ka itero ng'ato e yeng'o kata operation. Moro kapok wachopo e operation daktari, moro inyalo pimonwa ni thieth mar yathni en madhi shrink lokro ni en madhi miyo odoke wang'e koso en mamiyo hormones kane en chandruok mar hormones doke wang'e. Yedhe gi thoro tiyo nang'o mondo mi okony jatuo? Yedhe gi ng'enyne kadwa lero, yedhe gi ng'enyne target hormones go ema gi target mondo kik mi dendwa koro overreact kata ringo mang'eny, wawacho ni running too fast. Koro yedhe gi geng'o hormones mogol mang'eny gi mondo koro dendwa kik bed maliet, kik waol piyo, adundowa kik go ahinya. Koro miyowa comfort manyalo tiyogo itijewa ma kawaida. Mane kaka yedhe go tiyo. Oh my. To samoro ginyalo miyo koro kata gland bende dok piny kalero matin. To gin yedhe ma ng'ato tiyo godo kuom thuolo marom nade nikech iwacho kacha ni kapono ni wadok e weche mag yeng'o to ng'ato nyalo tiyo kod yath ndalo duto te mag ngimane nikech koro hormones ka ok bed produced, yedhe ma koro muonyo gi ema dhi konye. Kotiyo gi yath obo tiyo godo kuom thuolo marom nade? Koro mano to koro ok anyal wacho ni ji duto koro nyalo tiyo gi yath moko dhi operation nikech gini tiyo gi ji mopogore. Nitie joma dendgi oyie yedhe gi ma bende gitiyo ga tiyago e ngimagi ba konygi kabisa. But nitie jomoko ma yedhe gi otamre dendgi koro chunogi ni koro gidwar alternative options. Koro en gima anyalo wacho ni en gima individualized. En gima kila ng'ato opogore kaka respond to yath mana kaka tuoche mamoko. Erokamano ahinya ileronwa kacha ni luwore kod del ng'ato, luwore kod kaka ng'ato respond ni nitiere jomoko ma yedhe gi nyalo yieyo to nitiere jomoko ma yedhe gi nyalo tamore. Ok ang'eyo ni ka yath otamore tang'o matimore, kata kamano yienwa wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime. Kik idhi mabor, kik isud kata matin. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Okanyal miyo ni tiro mar bedo chi wuod dalani. Okanyal kata matin. This festive season, gather your loved ones where time slows down, in the heart of the Masai Mara, because the best gifts aren't wrapped. They are found in laughter, golden sunsets, and the quiet joy of being together. From just 72,600 Kenya shillings per person sharing, enjoy 2 unforgettable nights in the world-famous Mara, where adventure meets peace and every moment becomes a memory. Make this December one you'll never forget. With View Travel, creating moments that matter and memories that last. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko.
Mondo mi yud thuma mar Xna kaka skiza tune mari di star 860 star 418 hash. E odio thumbe duto. Geso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo. Mbamba tok. Geso ka ngeso sa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ningolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Geso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo. Manera Movie TV. Wanataka kufanya mining. Na hii mining sio tunafanya wenyewe. Venye tunaonga hivyo ambao wase wetu huko. About 25 officers, police officers were injured. 2 of them are currently admitted as we speak here. Ji adek owito ngimagi kama moko kamotimo bila oyudo hinyruok ywaruok momuoche kar kunyo mula yo Ikolomani Kakamega. That this is a shareholder level adjustment, not an operational takeover. Safaricom's management and board continue to have responsibility for day-to-day operations. Piny owacho ma Kenya kendo dwaro mar yudo moheo shillings bilion 240 ne aguch dongruok kokale uso 15% mar pok mare kambi mar Safaricom. Ong'ere chamo tong' kata nyocha gichamo tong' gabu gitieko. Kuon kata iwe chiemo gichamo te. Anyaka kwechi to ng'at mabiro kwayo no kik tuona nikech ong'ero sechamo to jotendwa botamre winjo ywakwa. Uruma Semerata ywak wi monj mar puothegi gi ong'eche masani onore kendo ok migi kwe. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Kidieny ni nyakora Ramogi wang wadhi online tinde ni ka intiere kod penjo moro amora to bed thuolo mondo mi igo simu mondo mi penji. Kopogore kod mano bende nyalo yudwa kokalo yor SMS, namba mar SMS en 236000. To bende wadhi nyime kod daktari marwa ka intiere chuny boma ma Kisumo e studio wa Kisumo. Wago mbaka kendo puonjwa mathoth kotenore kod chandruok mar kuot mar lokro. Iwinjo kacha ni onyalo kuot kendo nyalo kelo ni chandruok kata midhiero mang'eny matamre gi nono. Kane pok wadhi e daktari ni wacho ni wakacha ni yedhe gi moko tamore ng'ato kata yath odage. Seche iwacho ni yath odage ni tiende ni yath time nade. Debed ni yath okonye, debed ni yath konye to nitiere side effects mang'eny mag yath koso. Erokamano kuom penjono Ruth. Mondo aler mang'eny e weche mag yedhe kata mwatiyogo e thieth mar tuoni en ni jomoko tiyo kode to expectations marwa en ni gimoro 2 to 3 months awachni 2 to 3 months ya ibo bed ni ng'ato osechako winjo maber, yedhe osechako donjo e dende tiyo maber, to gimoro kata half a year to ibo bed ni koro in fully recovered, manyiso ni hormones wase control, overreaction cha waseduoko piny gi yedhe gi. But koro kotamore kabisa iyudo ka jomoko kata bang' half a year kata more than a year pod otamwa control hormones ne gi yedhe gi. Mano bro chuno wan watiyo gi alternatives ma wacho ka. Nyalo bedo surgery kata nyalo bedo moro ma nyalo medo en radioactive iodine manyalo tiyogo. But nitie jomoko ma bende kochako to side effects tamo gi monyo yadhni. Mano samoro chando igi kata samoro kelo nigi ng'ok kata nausea. Mano nyalo chando gi muonyo yadhni. Koro iyudo ni tiyo mare bende koro dok piny nikech ogi muony yadhni maber. To mano en gima discourage nikech kila yath bende nigi side effects. Koro kwa nyalo vumilia tu atiyo kode onyalo konyowa. En kamano.
Moro kapok wang'iyo seche ka ng'ato nego beni ritore seche ma ok osetimne bero yiena mondo miakawie penjo moko ariyo adek okale line mar SMS ka bende wayaw line mar simu inyalo go simu mondo mi ipenja laktar. Daktari entiere kod penjo moro ka owuok kuom Malaki Orondo ka entiere game Siaya. Openjo laktar ni malfunction mar thyroid gland nyalo kelo high blood pressure. Tudruok moro amora nitiere e kind ariyogi. Erokamano kuom penjo no. Kanyalo duoko oganda wano mawuok Siaya en ni overreaction mar thyroid adier kelo blood pressure. Emomiyo kata blood pressure kabedo screened ng'enyne wanyalo ga pimo thyroid function test mondo wa confirm ni blood pressure ni ikelo gi thyroid gland gi overreaction mare kose en gima moko go. Mano en adier onyalo kelo blood pressure. Sana sana ni oganda wa mapod at very young age maluongo ni youth. Namba mar SMS en 239600. Penjo moro bende wachona kacha ni ng'ute okokuot. Daktari wacho ni ng'ute okokuot, kata kamano owinjo ka gimoro nitiere duonde kata kotemo chiemo to samoro chiemo ok kadhi. Debe ni nitiere kod tudruok kod lokro koso ma to nyalo bedo chandruok machielo to en rieko mane mading'adne? Erokamano kuom penjo no. Ka duonde dinore kata owinjo ka gime to kowinjo to kowinjo kokuot, ok omino ni mano bende nyalo rule out kata nyalo koso tuo mar thyroid, nikech thyroid samoro bende nyalo kuot kadok chien, waluongo retrothyroid gland enlargement, butame kata muonyo gimoro. But mano ng'iso ni kosebedo gi shida ni kata ranyisi go, nyiso ni ripo bed nodhi osiptal ma confirm ni tuo man machande. Kiko beda e ot kata da. Iwacho kacha ni kiko beda e ot. Thothne daktari yudo ni ji nyalo bedo kod ranyisi ka ina mani pimo nwaka to ng'ato temo mondo mi othiedhe dala. Bende wach mar kuot mar lokro ni inyalo thiedhe gi dala koso nyaka doga koso ng'ato nyaka dhia e od thieth kata e osiptal. Kaduoko penji no Ruth, erokamano, en ni ng'enywa obedo advice ni odhi osiptal chon, koyo osiptal machiegni mondo okonye. Kodhi chon to nyalo konyo, nikech jomoko wayudo kadhi moleo to yudo ka koro gino osemedore ahinya ma kata tiyo gi yath bende koro tek. Yath yudo ka dose mwatiyogo en rang'iny mamalo ma koro kata side effects bende muome. Koro mano momiyo wabedo advice ni kinyalo dhi chon mondo konyi chon, wa control hormones ni chon, to nyalo bedo maber. Complications ma ng'ato nyalo bedo godo po nono ni ok othiedhe e seche mowinjore. Daktari nyalo leronwa moro mondo mi oganda wa ong'e? Koro complications ma ng'ato nyalo bedo go en kama, inyalo bedo gi achiel, oganda wa nendo sewacho, inyalo bedo gi high blood pressure. Number 2, inyalo bedo gi tuo mar insomnia, mangiso ni nindo bende nyalo tami. To number 3 en ni moko bende lead to what we call thyroid cancer. Kanye ma cancer nyalo bedo ka koro kwa control maber to koro cancer bende nyalo donje. Koro mondo wageng' magi en ni kwa dhi osiptal chon, botimnwa screening to wanyalo geng'o gik mamagi. Awinjo kisemulo kacha wach mar iodine. Chumbi ma watedo godo nitiere kod iodine. To nitiere kod tudruok mane kod chandruok kata lokro mar dhano kata thyroid. Erokamano kuom penjo no Ruth. Iodine no, kaka nende awacho earlier, ni iodine no ema thyroid tiyogo e loso hormone ma drive gik matimre e dendwa. Mangiso ni ka iodine no ng'eny to miyo thyroid bende loso hormone mang'eny to golo excess. But one lucky nikech chumbi mwatiyogo obedo regulated gi sirikal, e iodine maripo bed nwayudo e chumbi mwatiyogo. Mangiso ni ok en ni kwatiyo gi chumbi to koro bro miyo chances wa bende increase ma yudo tuo mar thyroid. En kwatiyogo atiya kaka owachnwa no, ok watigo mang'eny ahinya mokalo kiwango,
to bro konyowa nikech chumbi no bende idwaro e del mondo konywa tiyo mar dendwa no. Wang'e ni mine mapek kod lokro makuot kata chandruok e thyroid daktari, nikech ng'e ni chandruok ni nyalo mako ji duto te, onyalo mako joma mine, to mine thoroga bedo mapek kata nyalo bedo gi ich. Wanyalo bedo kod chandruok na mine mapek to ntiere kod chandruok ni, to kapo ni nyalo bedo chandruoge nyalo bedo kaka mage. Koro kaka ne nawacho ni tuo mar thyroid bende chando mine mapek. To kaka gichandogi en kama, en ni ginyalo chandogi, ginyalo bedo gi gima luongo ni preterm delivery kata preterm birth. O ginya chopo e date kata tarik mar bobed ni ginyuole. Ginyuolo nyithindo kapok ochopo tarik mar bobed ni ginyuole. To jomoko bende kahaw marach bende giwito nyithindgi, gima luongo ni miscarriage. To samoro bende tuo ni chandogi makoro miyo period makoro gi pekni, miyo gi teko mang'eny ma gitiyogo mondo giting' ijni, koro migi waluongo ni discomfort. But ng'enyne migi miscarriages kod migi preterm deliveries. Yena mondo mi adogi weche mag thieth. Ni wang'iyo kacha ni wantiere kod yore ariyo mag thieth, yore mag yath ma iwachonwa kacha ni nyalo tiyo e yo makare, ma bende ka bende yore mamoko mag yath nyalo tamore, tiende ni entiere kod side effects ma miyo jatuo ok nyal yudo konyruok. To ni wacho ni option machielo kata yo machielo en yore mag bero. Mulnwa kaka jatuo onego bed ni ritore ponono ni otimne bero kata otimne surgery mar lokro. Kaeto ponono ni osetim surgery mar lokro, kogol lokro ni duto te obo muonyo yath nyaka chieng'. Yadhni onego bed ni oadhia to muonyo yath nang'o kata ang'o manyalo konye mondo mi kik orochre kod muonyo yath. Koro kaka ne nawacho cha, ka yedhe isetiyo gi yedhe matemo control hormone, excessive hormone production, to daktari oneno ni ma to kikony, koro oamua ni koro timni operation. Mano nyiso ni golo gland no. Mano koro bro miyo daktari no bro ketie gima luongo ni supplements, hormone supplements. Ibro ketie yath moro makonyi e hormone no, mondo hormone no konyi drive gik matimre e dendi. To hormone ni obende nigi side effects. To side effects gibende chala gi moko manindo wacho ka. Gibendo inyalo bedo gi gik machando im kata stomach upset, kata nyalo biro gi gik ng'ok. But en gik ma with time dendi ng'iyogo to rumo. Koro gin gik moko bo bed ni geng'e monyo yadhni, nikech gima wacho ni benefits ma yadhno birogo oingo risk kata oingo side effects mobro kelo. Emomiyo daktari no bro ketie yadhno. Koro abro jiwo mono oganda wan komi yadhno nitigo to kiki rochire i muonye kaka daktari owacho no, nikech obro konyi e ngimani. En penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wawacho ga pile pile nyaka Ramogi Ajwang' ni onge mwandu minyalo bedo godo moingo ngimani. Inyalo neno ni en fuon moro matin, lokro, to bende samoro ok inyal ng'eyo tije maber. Daktari kawuono pimonwa kendo leronwa tij lokro kod chandruok manyalo biro kapono nono kuota. Daher mondo milerne oganda wa daktari kapok watieko yore ma ng'ato nyalo loko godo ngimane ma pile pile, kako chiemo seche ma moro muonyo yedhe mag kuot mar lokro kata toko setimne surgery mar lokro. Erokamano Ruth kuom penjo no. Kada duoki kaka wanyalo geng'o kata wanyalo ritre en kamae. Ka in ng'ama madho gandawa kata kapok ichako wabedo encourage ni kik wamadh ndawa, to kutaki madho ga to inyalo punguza kiwango mimadho, nikech mano among the risk factors mamedo thyroid gland no overreact. Number 2 en ni omedwa ni wacham balanced diet, mangiso ni samin gi tuo ni kaka nindo wacho itiyo gi energy mang'eny, mangiso ni kokicham balanced diet to ntie nutrients moko mabro koso e dendi nikech itiyo kodgi to in ki replace gi. Koro kichamo balanced diet to bro konyi kata wito kilo, koro kilo kibi wito nikech sami chamo balanced diet ti replace mosetigo.
To e tuoni bende wabedo encourage ni wamodh pi nikech sama wan gi tuoni to ineno ka wasweat mang'eny manyiso ni pi mang'eny wawito oko e dendwa through this sweating. Koro wabedo encourage ni wamodh pi kaka iwachonwa gacha. To bende wabedo encourage ni kaka ne wawacho ni dhi osiptal mondo pimi kin gi ranyisi gi chon mondo wang'e chon wane kaka wakonyi. Erokamano nya daktari. Po nono ni ng'ato wiye wil kod weche duto te wawache chenro ni. En wach achiel mane madiher mondo mi ji duto te omaki kwa tieko chenro ma kawuono? Koro gima dawach ni ji oganda wa kik wigi wilgo en ni tuo mar lokro ni en tuo machando ji mang'eny to ji kiae, but ranyisi ma adwa ni wamak en olo mang'eny, luya tuchni mang'eny, lokro ni kuot kod adundo magoyo matek. Ranyisi go biwa kik wilgo nikech ranyisi go mage early signs manyiso wan nitie gimoro machando wa idendwa. To bobed ni wadhi osiptal machiegni kondwa mondo rangwa. Erokamano. Erokamano nya Dr. Victor. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi wanyalo yudi kanye? Bende kinyalo miwa namba mar simu wanyalo duoko erokamano mathoth. Ka udwa yuda an yuda e Kisumu specialist to e namba mar simu nya yuda e 0792827199. Inyalo nuoyo 0792827199. Erokamano nya Dr. Victor Omondi. Ang'eyo ni dich to kata kamano ikaw thuolo mondo bibi itwag kodwa chenro mar penj laktar yena mondo mi aduok ni erokamano mathoth wa appreciate kendo wamor godo. Mano ne daktari marwa kane watudore kode ka intiere studio wa Kisumu. To kik wi wil nyakora moga jwang ni chako chon ber noloyo dhi ajuoga. Kineno ranyisi gi kapo nono ni winjo gik mane daktari pimo ka to tema tek mondo mi idhi ne laktari seche mowinjore. Ne oganda duto temo miyo chenro ni obedo kare, ne jogo picha, ne jogo mochung' ne taya kachiel kod aduol waduoko erokamano mathoth. Ne director na Alex kachiel kod producer na Pape Choko erokamano nyameja. Ne in jahera mar chenro mar penj laktar onge mwandu maloyo ngimani, ngima en mwandu. Nyaka kendo odiochieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masani.